Kwa kanyo to wadhi ne Siaya ni piny owacho ma Siaya ochiwo yiedhi 2 mag patrol ne jolupo ma Wagusu kod Nyamnwa e sub-county ma Bondo mondo konygi e jiwo arita. Yiedhigo ma ochiw gi migawo mar chenro mag lupo e kaunti no yangore ni omuonyo omenda maromo siling milion 2. MCA ma South Sakwa Eunice Ndolo olero ni yiedhigo biro konyo e menyo chenro mag arita e dho wedhego. Jolupo bende opuoyo okang' ma kamano ni mar rochruok mar arita kwe osebedo ka chando jolupo kanyo. Agoero kamano ni MCA marwa South Sakwa kuom tiyo matek mondo kelwa injin gi jakom maduong' ma Misak Diego Kuku kuom coordinate gi madhe mondo omiwa injin. Toolbot dhi konyowa e weche mag rito tol mag jolupe nam, nikech nitiere ga jikuo moko ma kochopo gotieno to dhi to ywayo tol ji e nam kendo gidhi to ginyalo lwandho rech mag ji e nam. Koro patrol boat dhi konyowa e weche mag rito tol mag jonam to gi ngima mag jonam. Sama wantie ni wan Nyamnwa Beach kendo wakelo ni jo Nyamnwa Beach life jacket gi engine boat ma bro konyo jo Nyamnwa karingo e nam ka irigo ka giringo ging'iyo kaka gik moko timre e nam. Engine boat ma wakelo jo fisheries no wabiro go ka kendo koro wase hand over gigo ni jo Nyamnwa. An anyalo mana wacho ni jo Nyamnwa ni mondo wati kod gigi maber nikech gin gik mokel mondo konywa ka irigo.